Edung japuonjo Odoyo Owidi. Wach mane jatend piny owacho mar wito oko Adani bang' kinde mathoth ka ji loso tiwacho ni weche mag Adani gin weche makare. En confusion. Nitiere contract Kenya ka contrage mang'eny. Mane Adani donje gi sirikal masani iluongo ni Public Private Partnership PPP. To PPP kanyo be gine kabila. Mane Adani odonje ni iluongo ni PIP, Privately Initiated Partnership. Emomiyo ineno ka gionge gi competition. Ginyalo biro to gikone sirikal ni gima wadwa timo en ma, to ne wasetime kama kama, kendo watime kama kama, kendo succeed. Kama no osebiro to sirikal ng'iyo ni to dwaro no be gin go. Ka gin go to ging'iyo ni to be en value for money. Be gimwa dhi yudo no dhi romore gi pesa wa madhi dhi. To koseyud mano nitie gimitimo miluongo ni due diligence. Due diligence ka kore nono itimo nonro mos. To kani winjo ka president no somo, no koni kaluwore gi information ma koro yudo koa kuom joma timo investigations to gi our international partners ma king'iyo gi jato ne en America. Yes. Mano yudo wach motero Adani e court. Tadwa ni mondo bi ng'e gimoro ma nyaka ng'e e international politics ka. Gima no timore America en ni Trump no kawo loch. Ting'ino johala. To kendo osiepne mogik madhi konyo rito pinyno iluongo ni Elon Musk be johala. Mondo gino ne mi tero Adani e court e piny America oreti kaka noreto no bende nitiere. To ka president no oseyudo information mano yudo go, to information go kaka ng'ama riek oneno ni mane mong'ad go bucha Adani no timo kare kuom ng'ado bucha Adani gi information malong'o ma jogi okelo ne to magi international partners bo kelo ne to gi ng'ado go bucha Adani. Manyiso ni bucha Adani ong'ad Kenya gi nonro motimo America. Dongi winjo ka wacho ni president no wacho ji adi international partners ma be no mention America by name to gi local investigative agencies. Koro mano information moyudo mong'ado go bucha Adani. To be adwa ni mondo joma winja mondo ng'e ni cancelling projects en gima kawaida. Ng'ado oko contracts, ng'ado oko agreements en gima kawaida. Airport mineno ni ne waseketo ni igero extensive terminal 2 mane chopo nyaka Siwe Kimau. Ouru no ng'ade gi koryo. Ndalo moro ne watimo gimoro mane iluongo ni Aror Kimorer, no ng'ade gi koryo. Ndalo moro ne itimo Koru Soin, no ng'ade gi koryo. Omiyo cancel contract gi sirikal en gima kawaida. Ka oyud ni information obiro manyalo miyo Kenya hinyore, ting'ado contract no oko, ichako manyien gi ng'ama manyien kata ing'ade oko kabisa. Okay. Nitiere gima